Tuna target around almost 70,000 doses ya kuweza kusaidia wananchi. Jopur pamba e kaonti ma Busia idwaro mondo mi oik puothegi ne pitho kodhi manyien mondo mi gimed nyak kod duoko chien tuoche mago mamako pamba. Bad Migago matimo nonro e weche mag pur kod jamni kalro iko heka 70 mag puothe manoket ngene pith mar koth pamba manyienno. Jatend kalro e gwenge ma Alupe Patrick Mudavadi osingo ne jopur go ni chiro mar pamba koro oseikore ka chenro mar sirikal en mar nyago kilo ma ok tin ne 800 mag pamba kowuok e eka ka eka. Pur mar pamba ma osebed ka ipuoyo kuom higni 20 mokalo sani okel yuto maber ne oganda ma Busia. We can work on cotton so that we ensure that we have varieties, cotton varieties that can be able to do well in this region and that can be able to give better yields. What we give to farmers were hybrids, but we want to go through the breeding and selection process so that we have our own also varieties that we can be able to give to farmers, cotton farmers in the region. Tunahimiza tuingie kwa kilimo ya pamba sababu hii BT cotton si kama ile pamba ya kitambo. Kwa upande ya madawa reduce ile matumizi ya dawa sana. Ile cotton ya kitambo tulikuwa tuna spray mara 9, BT cotton tuna spray mara 3. We release 3 varieties of cotton which will be planted in this region. That is in Teso South and also Teso North in Busia County. Tunahimiza wakulima wapande kwa wingi sababu tuna soko.